Chenro mar ndiko jogo ombulu manyien dhi nyime kidam kuonde ndiko jogo ombulu e kuonde chung' od bura duto 280 pacho kae. Tend IEBC e kar chung' od bura mar Angwe e kaunti ma Homa Bay wacho ni mana ji 17 kende emosendikore nyaka ne gichak chenro no e kaunti ma Homa Bay. Gino bende nenore e kar chung' od bura ma Naivasha. Rowere mag Gen Z to kata kamano nigi geno ni jowetegi dhi wuok kar rombgi kapok ochung chenro ma kamano. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. E kar ndiko jogo ombulu ma DC e kar chung' od bura ma Kibre kaunti ma Nairobi, rowere mag Gen Z oriedo e lai e chenro ma ndikore ka jogo ombulu manyien. Riyo mar kelo lokruok e siasa ma pacho kae mane ochakore kinde kwedo chik mar omenda mar 2024 pod omakogi kendo emomiyo giwuok oko mar kao ombulu. Mimi ni mkazi wa hapa Kibera, so nimejitokeza leo kwa sababu there is a need. Kuna tu hiyo niko na matarajio kama ikifika 2027 nataka kuchagua viongozi ambao nadhani watashughulikia mahitaji yangu. That is why nimejitokeza. First of all, I want to elect leaders, not jokers. Tumekuwa na maandamano sana. So Gen Z kitu tunasema tuchukueni kura to avoid maandamano, watu wanapoteza life. Hiyo ndio kitu tunajaribu ku avoid. Nachukua kura yangu mapema, kura yako silaha yako. Kata odoko ni mahino manegin go kinde kwedo chik mar omenda pok onenore chenro mar kao ombulu, rowere mag Gen Z onyiso geno ni gidhi chopo kwan mar $6.3 kapok chenro mar kao ombulu olor. I think wanasema bado time. Yeah. Of course wanasema 2027 I think. Yeah. So that's wanasema bado time. Lakini of which kwa mimi mzalendo kamili na chenye naona inabidi nikimbie mapema kwa sababu najua jamu itakuwa. Gen Z tuko wengi. Round hii tuko na a lot of competitions. Kwan jogo ma osewuok mande koreka jogo ombulu manyien ipacho kae mangima pod ni piny moloyo gino ma osekelo luoro ni IEBC kidek rem chopo lek mare. Wewe mwenye unaniangalia nikiongea hauwezi kuwa na nguvu kwa demokrasia yetu na maendeleo yetu kama hauna kipande na kura. Hapo tumekubaliana? Please enda kwako nyumbani kwa wazee na wamama. Kama kijana yako hana, mwambie aende achukue kipande na ajiregister ndio aweze kuwa na kura. Hiyo pekee yake ndio silaha ya 2027. Sio mdomo. Kaunti ma Homa Bay mana jogo ombulu 17 kende ema osendikore e kuonde chung' od bura auchiel, wach ma bende nenore kar chung' od bura ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Wandiko kura Homa Bay County kaini constituencies 7 maena Karachuonyo, Kabondo Kasipul, Rangwe, Suba North, Suba South, Homa Bay Town. Okwandik kura sani Kasipul, Kasipul nitie by election mar member of the National Assembly. Kura mawandiko ni wa target ji 15,000 gi 700. Ong'eny jogo mawa target go gin jogo matindo kata rawere. Day one we registered 7 people. 5 were male and 2 were female. And the age bracket was between 19 and 29 years. Now day 2 we also registered the same 7. Rowere mag Gen Z korka kori ojiwo jowetegi mapok ondikore mondo tim kamano ka gidwaro kelo lokruok ma gisebedo ka gidwaro. E kar chung' od bura ma Dagoretti South, IEBC nigi geno mandiko jogo ombulu manyien maromo 32,000 kaluwore kod kwan mag rowere mag Gen Z ma osewuok oko nyaka sani. IEBC geto ndiko jogo ombulu manyien $6.3 kendo chwalo kwan jogo ombulu duto ma pacho kae nyaka 28,000 e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV.